E weche mamoko ni nyasore ma nengone romo siling milion 4.8 nomaki e gwenge ma Hispania e sub-county ma Kuria West e apedha manotim kod obila kotelne kod OCS ma Hispania Meshak Mulwa. Nyasore ni mapek ne romo kilo 160 nomaki e gweng ma Mali Ngumu e tong' mar piny Kenya gi Tanzania. Jatend obila ma kaunti ma Migori Francis Nguli owacho na chich mane rikoting'o nyasore ni apiko ne oringo bang' neno obila. E kinde apedha ni manotelie kod OCS ma Hispania, gunde 10 mag sukari nguru manengo gi romo siling 400,000 bende nomaki kod obila. Achich achiel nomaki kendo ichano chwal e nyim doho chieng' wuok tich mar juma manyien. 4 sacks of cannabis sativa, which is bangi, with a weight of 160 kilograms. The same was coming from our neighboring county, entering into our country, and we are able to impound the same along our porous border. The same 4 sacks, it has a sweet value of 4,800,000 Kenya shillings. It was abandoned by the motorcycle which was carrying the same, and the rider was able to escape. So we are still is on the run and we are looking for him. Obila moro mabalang' kod wuoro gi nyathine jomaundu nochielo gi magina monego e kinde monj